Kikiparnwa kawa advantage sana. Namba ni ok mara. Man namba mar management mar to nendiema. Pesa ni ok dhina. Koro gima pingo ni was choke sa adi. Adier ni ng'ama nade. Wanyalo choke sa 7 odiechieng'. Kata sa 8 otieno. Kata sa 11 okinyi. Anytime mewa. Tony ok en dhano kaka in. Mibedo beda kacha. Ego. Awicko Wuod Nyapala wacho kachacha ni ochoko ne managers. Mano namba managers moketo e wall mar TikTok. Ochoko ne managers. Managers konwa uru ni nukona Awicko no osechak Soul. Awicko Wuod Nyapala. We just need a clarification. Ne managers winjoru no chak Soul ne te managers mag Tony Ndiema. Sa 8 otieno ji to nindo. Ji oseaol, ji owuotho, ji owingni the all day. Jomoko ne late. Kaso ne jangoma obukore ni choko ne jangoma wadgi sa 8 otieno. En mer koso en njaga. Kasto kapod wawuoyo ng'ina uru list mani choko ne Tony Ndiema kapod ni hospital cha. Nyinga Awicko ni namba D. Nyinga Awicko ni namba D. Mondo mi ukonwa ni otimo gima ber. Awicko timo gima ber kabisa. Konwa uru ni nyinga Awicko nitiere namba D. Mondo mi wayie ni jathum no hero jathum wadgi. Koonge ji 5 ka then osirogi. To koko sirgi to kara mor gi gima ji 5 ka timo. Jangoma nindo. Poko kao kata 1 day. Poko kao kata seche moko mag minyalo wach ni 24 hours or 12 hours. Mondo miyo ikete kata namba jangoma. Isebedo gi namba. Iniseketo namba managers ni isolo negi. Awicko. Konwa ni imor gi ji 5 ka kosisirogi. Ni wariambo. Ni LTN oriambo. Ni koro Jasup TV riambo. En mani Jasup koro riambo. Ng'ina uru gima Awicko wacho Ng'iuru. Kasto manna nyinge list mani chokone. Mani choke kapod Tony Ndiema nitiere hospital. Ng'i uru nying Awicko. Kanti ene namba D. To no sola D. Kaso jomoko winjo go koko ne Elisha Toto. Ni Elisha Toto upload video. To jangombo nindo. Elisha Toto nyinge nitiere kacha. Matene ni Elisha Toto nitiere tich. Nyaki go tich dhi mbele. Tich nyaki tim. Kech thum. Koro video olew nyaka hik Tony Ndiema. Like seriously. Sawa. But mara Awicko ni to koro mae to late. Berberie Elisha Toto no keto pesa moro kacha ma ichwalo godo thieth mare. But manya uru nyinga Awicko. Kaso miya ni Jasup riambo. Jasup wacho adier. Jasup timo gima rach. Miya uru nyinga Awicko sani. Mondo wang'e ni no ohero jangoma. Imoko live sa 8 otieno ni choko ne jangoma. Koke en njaga to kare mano kong'o. Koke en era mar njaga to kare mano era mar kong'o. Inyalo wuok from no. Adiero utamo wang'a. Jomoko tamo wang'a totally. Utamo wang'a. To kan kenda nyaka wang'e Nyasaye. Ni wachako riambo. Waches cloud mara wamanyo views. Sama ni choko ero. Sa 8 nindo to ji nindo. Jafwambo always ok nindi. Nindo to ji nindo. Awicko choko. Kendo ndiko namba managers ni mane namba michoke. Ng'iuru video ero. Asole ka ji kuro chio by the way. So it doesn't matter. Insame nindo but joru koko chio. Ndiye fans gama makurka. Ni awake. Uwo marach. Wabro deal kodi thoroughly. Wan Kikuyu to kikimedwa malit. Aero jaina in by the way. Nena ururi nyakayo. Tony pressure.
Kikiparnwa kawa advantage sana. Namba ni ok mara, ma namba mar management mar Tony Ndiema. Pesa ni ok dhina. Koro gimomiyo ipingo ni waschoke sa adi, adier ni ng'ama nade. Wanyalo choke sa 7 odiechieng', kata sa 8 otieno, kata sa 11 okinyi, anytime mewa. Tony ok en dhano kaka in mibedo abeda kacha igo aswekra moro. Tony en msanii maduong', koro nitiere fans ge momiyo wamiyo namba ni endi. Seche moko in ing'iyo ni Ndhiwa ji oseninde, Ndhiwa kama intie ji oseninde. Lakini kia ni Homa Bay kata Nairobi kata Mombasa pod ji neno, kata Loka pod ji neno. Yaw wiyi kwach. Gima atemo wacho wan gi liel, waonge ywaruok. Koro kikelo ywaruok, en makosa na mar ywaruok kodi because wan gi liel, onego bed ni ignore. But I'm just trying to place you where you belong. But wan gi liel. Joma nigi liel ok onego bed ni yware, but I'm just trying to place you where you belong. Wapogore waduto, kaka waparo pogore, gik mwatimo pogore waduto. Inwang'e live na, aywago jathum wadwa, ma ok namba na, ma namba mar management mare. Gimiora nokabing'eyo. And then you're trying to, unajaribu kusema wachoke time marach. Ininindo in Ndhiwa, Karungu, isenindo, jogoru stima be onge koru. But nitie jok moko ma korka chiewo, moko be dhi tich, moko be korka tich, you know. We are international. Tony Ndiema ok en ja Karungu moro magongware. Koro chan wiyi, karagole maonge many ragol.